Makamano geno marwa en ni medo luwo machiegni ahinya report mano motenre kod yiero no matimre Kibra e kaunti man Nairobi. Kwa dhimbe nyakoro mga juang podwa go touch e yiero no mar ODM mawadhi e kaunti ya Migori kama yiero mar ODM e kaunti ya Migori dhi nyime kata bedni no bedo kod deko ka jokanyo mathoth mar ODM bende ok ne nitiere ler e yo ma itimo godo yiero. Thoth kuonde mano keti magoyo ombulu no yaw kar sa 11 mar odiochieng' Rasa Beach mar odiochieng' ka kwan jogo mano ochopo e yiero ni bende ne tin. Kuonde luto ombulu kaka skunde primar ma Migori chenro mar go ombulu ne ogo e yor ting'o bat malo. Kweto no nenre kuonde go ombulu e chenro ni mar ODM makoro dhi mbele gi sani. Jad bura ma Suna West Peter Masara mano limo kuonde mag goyo ombulu mopogore opogore opo chenro ni mar yiero mar ODM kowacho ni itime makare e kaunti ya Migori kendo en kod kwe. Aneno kodhi timore maber. Amedo kwayo jo ODM mapok obiro mondo giwuogi kuonde ma gintiere mondo mi gidhi gigo ombulu ka giyiero grassroots leaders. Gima ODM National Election Board nyocho wacho ni ji kodhi kamoro to giwinjore. Mokwongo ka nitiere consensus ma giwinjore ni ng'ane mwayier mano no yie, to ka en ji mang'eny madwaro mondo yie to ni iting'o bat. Pod warito ji, especially the women wing pod donjo mos. Waning'e ni youths wan Gen Z wabiro chon. Koro madhegi ni nyaka dhi e puodho, nyaka gidhi e chiro, lakini wan wabiro chon, watieko marwa chon. Mondo kasa 12 mondo mina bigo ago kura, mondo ka dhi e suguli mamoko. To kuom hayo marach wasebedo kae kuom seche modhuro ka report mora ma waseyudo onge mar party members biro kachiel kendo sama dhi mbele ni aparo ni officials dhi donjo ka mag jo ODM mondo wachak officially go kura. Kwe nitie maber, nitie mane tungni mano mi joera mar party nitiere lwenye Suna West. To wadwa kwedo wachno ni onge lweny, wan gi kwe, jowa man pod nie udi, jowa mane ohala mag jo ODM woguru wadonjuru Migori primary mondo watimuru kura. Neno ka namba 10 kalure gi confusion moro nodwa bedo ni Suna West ne yiero samoro ne nitie kaka ni nyachor mbele. Hapa ni mane sababu momiyo thoth jowa okochopo ka, to kata kamano pod warito official communication from party mapok gichiwo. Omiyo wan kaka joera mag ODM pod wanyonore ka kendo pod warito ni jotelo bi mondo ang'wa go kura mondo wayier grassroots leaders mago. Formula motigo ji ok nya bedo gathering mang'eny nikech idwa mana namba mathin ji 30 polling center. Chon ng'eno wayiero maduong' dichiel. Emo ji ne bedo mang'eny. Koro yiero nitie kata king'iyo ng'eya kanyo ji biro madam yiero nitie.